Tuk kod boda boda ma Kisumu County biro yudo fungruok bang' piny owacho kod jokanyo mag Aguch Policy Holding Compensation Fund (PCF) riwore kanyakla mar tiegogi e wi yore mag kawo okumba. E twak margi kod jofuambo, jakanyo mar PCF Rosemary Kavili oyango ni maendi en okang' mar neno ni jokanyo mag boda boda kod tuk kod mamoko oyudo ratichgi e yor chudo ponono ni kambi ma gikawo godo okumba opodho. Okang' ma kama ne orwak ahinya kod komishona ma Kisumu Hussein mawacho ni chenrono biro bero ngima mar jo tuk gi jo boda boda makaluo. Wanwang'o puonj mondo wang'e kaka onego bed ni watimo, gik monego bed ni watimo mondo ing'e the right insurance monego bed ni ikawo, nono insurance ma en valid. Yudo ka members osebedo ka ng'ado insurance to ka kembe go podho to dhi kamano. Aparo ni kawuono wawuok gi idea ni kapo ni kambi opodho to wang'e steps monego bed ni wafollow mondo jowa koro oyud konyruok. Neng member moro amora man oko mosa kadhe chandruok gi wach mar insurance gibed thuolo gidhi e bases gi, wabiro wuotho kodgi mondo mi giyud haki margi mar insurance. So we started this program, Kisumu being the 4th county since we started, and we have dubbed it PCA Mtaani. So this PCF Mtaani is going to target the 47 counties so that we are heard there everywhere. And the basic thing is, what is our mandate as policyholders compensation fund? I know out of this workshop, out of this sensitization training, they will be able to come out well informed, and I am sure we will not be having cases of borders or tuk-tuks operating without insurance in the future, because they will know that their funds and their policies are secure.